Tibune IEBC motelo ne yiero maduong' mabiro. One kaka United Opposition, one front runners presidential elections mabiro 2027. Kendo thuolo man wakao nyoro mar dhi headquarters mar IEBC nyiso kaka one serious gi kao telo mar Kenya higa 2027. The first test ma IEBC osebedo go en by elections manotim in November. And personally nantiere Nyamira County that whole time for a whole 1 week kane wa organize kane wa pangore kaka warito kura naneno a lot of letdowns mane IEBC no strengthen on kata build upon eseche ma wa hawi yiero marigari 2027 no ayudo ka sitting members of parliament mani aligned to the government negi overhaul pesa kendo giringo gi geche giringo gi ndeke ka gibiro Nyamira ka gikelo pesa asto gitiyo gi jonjore the same way ma gitiyo go managing protest gitiyo gi jonjore gi joluth gi bunde mondo mi gi swear away voters mondo kik go kura lakini nineno ka Nyamira nwatiyo matek kendo Matiang'i came out as the leader in all of them koro nikech they failed the test negi failed test mar by elections kata Mbere North and other places kata Kasipul ni yudo ka nitire a lot of violence in Dalogo koro nuwa dhi kocha mondo wapenja ni preparedness mar jo IEBC yiero mar 2027 wadhi bedo gi a lot of challenges 2027 en emotive election nyaka bed gi wach na die nitire a lot of emotions Gen Z te ni against Dr. William Samoei Ruto kendo nyaka wabed gadier ni Gen Z osewuok oko mondo walok telo waket telo matiyo koro mondo mi wagad elections IEBC should be credible nyaka gisani IEBC is underfunded to nyaka wawach ni IEBC nyaka tim tich ne mar drive jok mar not registered as voters mondo mi gi register okwanyal tiyo ne IEBC kaka United Opposition mondo wa drive ji mondo dhi okaw ombulu it is their work mondo mi giter registration services a places are accessible to people but that is not what they are doing egimomiyo no wakaw thuolo we had a sit down ne wabedo gi sit down on insecurity ntie meeting man wabedo go malach for almost 2 hours headquarters but on the report ka anyalo wacho gima ne jatenda Dr. Fred Matiang'i no wacho ni it is our work and teach wawate mondo mi wa deliver a credible elections ne Kenya wan kaka jotelo kod IEBC nyaka wariwre kanyakla ok ni ndalo te nyaka dhi gore but preparedness my pre-election determine results kata determine kaka yiero ma 2027 dhi chalo ok wanyal wacho ni wadwa ni mondo wakel tulo adier maniti wano kodwa tulo Dr. Fred Matiang'i ok dwar tulo gimodwaro en ni IEBC otim tichne wan be watim tichnwa mar guarding our vote to giwuoyo gi supporters magwa mondo kwa dhi yiero mar 2027 to we are all prepared if we lose it's okay if we win it's still okay but okwadwa ni mondo water Kenya etulo erokamano ahinya to bende ondiek bende wach makama bende timore romo mano mar United Opposition bigiro